So and nyaking'e ni siasa gi dongruok luore achiel kachiel. Yes, awacho ga ni siasa nyaka kel dongruok ne jopiny. To mokwongo en ni sirikal sana jood bura gin kod responsibility mar ensure ni seche magi timo budget allocation cha masani be ngamuchu chairman mar budget budget committee sani en MP mar Alego Usonga mosiepna. Koro mokwongo wati gi channel no mondo peso bed ni jopiny odonji piny jopiny. Ai mar ariyo gimomiyo dongruok onge piny ka en weche mag mibadhi. Nwach kineno ka sirikal ma county giwago pesa mang'eny to koro en gi pesa inwang' ka sani pesa i county iyoka. Iwinjoga Siaya kure gin gi mibadhi. Iwinjoga koro meno onego bedi priority mwatiyogo to mondo jotelo nwang'o mondo jopiny nwang' dongruok. To kowa e weche mag magu kabila ma ngani uweno Faduk Uweno asiro nwach ndalo manene Gachagua en deputy president nino biro gwach moro ni en shares pile ka pile neno paro nwa sana sana wanona gima ne okogo ni Ruto kura osiko paro nwa uonge shares kanini iwinjoga no paro nwa soko wang'o pile ka pile no uneko uonge shares to pile wan wachulo tax piny ka ma Gachagua neno sebed ko obago wa sana wanonagi masani sirikal magimako mar barni mar nindo tungi dierni iwinjo ni sirikal ni anasire because telo maduong' cha no setamowa koro sani through this broad-based government ima koro waneno ka koro jopiny gine wandachwa sani omi gine mar stima wan kata gi CS mar treasury koro at least sani nwa joluo sebed ko owewa woko sani at least jaluo nigi opportunity mar kao mar nwang'o gimoro manyalo konyo jopiny. Koro an asiro kendo atemo mondo akwa jopinywa ni sani kaka siasa gineni wamed tiyo gi sirikal mar Ruto. An asiro tiyo makruok mar jakom kod sirikal mar Ruto because this is the only way mwabo nwange dongruok nwach wasebedo marginalized since independence. Wasebedo ka wani opposition to ginwa kana gine inwa ga turwa no kanderni okoget kidhi Central Kenya idhi Rift Valley kanderni lost maber. Koro ana siro gini deputy president odhi adenye megik motimogo as long as ni development obiro kaluo ana onge okanyal pingo wachno. Mano kawuono kiny kinindo tung kiny waragi kiny kwacho. Aya billion last week now